to Governor Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir no wuko komar kwedo weche matude girochora tich rawera moro county ya Mombasa. Nasir ne oloso kinde machuok bango bilawe othuolo achiel kuom jotend migepe county ya Mombasa mano maki chieng' Jumapil kitude gi wach mar ketho makamano. Jojao koni giler ko ya county ya Mombasa. En ng'anyo mane obagi gi jodak ma Mombasa ka gidwani obila okaw okang' ne jogo mikoni ne orocho ratich rawera ma jahigni 25 midendo ni Bruce John. Nawashika paka mguu nawaambia jamaa kama kunipiga mshanipiga. Bora bali dhulumu na jili watu walijua. Naumia nisaidieni. Batawa aski wanacheka walipomaliza wakakata. Wakanambia ukienda ukiongea mambo kwa mitandao tutaposti hizi video zako. Gikone to koro Governor mar County ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir ne wuok oko mar loso bang' jopiny tude gi tim makamano. Hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu. Asikitisha wala si msimamo wetu sisi. Nasir koni negi ng'ado mar ling kata bang' yudo video mane rawera no diro yor mbui kapuso weche moko dhi kare ne familia mare. Mamangu aliyenizaa kwanza aliandikiwa summons afike, mimi nimeandikiwa summons nifike. Anashindwa kwa wale wenye kumjua mama Nasimu. Ne oloso mana kinde machuok bang' obila weyo thuolo jatend migawo mar lope kod gedo mar udi Mombasa Mohamed Hussein ma bende ne itudo kod nyayo tim makochno. Jatend migawo no mane omaki chieng' Jumapil ne oriko tere doho Mashanzu, to kata kamano ne oduogo weyo thuolo kapok osom ne ketho mare ni mar ne nitiere chik machielo mane ogol ne obila mondo mi kik make kapok ochopo tarik 2 dwe mar Apar. Kwa wale wenye kusema ya kwa sina nia ya kuhakikisha nimeandika statement, hamna la ukweli. Niliitwa, tumeandikiwa tena kuambiwa kwa la hautakikani. Mamangu aliyenizaa mama miaka 74 atanashindwa. Nyaka gie sani achije ang'wen mitudo kod wach rocho ratich rawera no ne osemaki kendo buchgi dhi nyime. Leo yale ambayo kwamba yajaribu kwa sababu ya siasa kuniumiza mimi, kuniumiza na familia yangu, ukweli utakuja kudhihiri. Asanteni sana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.